Kapurwane gwenge ma Migori ni nok mar pii okwako boma ma Migori ka jodak e boma no dwaro mondo tend county ochwalnegi pii maler ma ginyalo tiyogo. Tend county ma Migori kata kamano singo ne jodago ni pii dhi dok negi machiegni ni. E kinde malo dwa chiego jodak mathoth e boma Migori osebedo kongi kod pii maler, pii mawuok e fereji. E kuonde dak kaka Oruba, moko kuom jodak wacho ni pogni no pii mar fereji kuom kinde maromo dweche 6. Marwach sani dweche madhi 6 ka waonge pii maler minyalo modhi. An awuon iyudo ka kuma pii nitiere en River Migori to gi kuma dake distance of 4 kilometers. Iyudo ka chuno ni nyaka ang' wachiew gi dhako sa 10 gokinyi. Watiyo gi pii achiel to pigno be en ma ji luokore, en ma ji time gimoro amora. An akwayo gavana teme juu chini mondo wabed gi pii nekes thothgi yando osebedo ka oketo mana genogi kuom pigi mawuok e kisimbni ma okuny kod ji giwegi kisimbe ma sani bedo kod thothgi koro osetuo nikech oro. Ani chieng' rieny pii okose Migori County kairi kendo pii manya yudre ma wach ni en reliable en pii aora Migori modok piny. To pigni ng'enyne kosedok piny kaka gik moko mang'eny iketo iye ma ok dhi gi ngima maber mar dhano. Thoth jodak boma Migori sani koro oketo mana genogi kuom pii mowuok e aora ma Migori, aora ma pigi bende ochido. To chulo tax mare pile ka pile. Sasa modhi duka to chulo tax. Ka en go ande moro ti yinene ibiro ti choko pesa kuom. To ni ng'ano ok nyal yudo pii malong'o kidhi e market. For example, iyudo ka pii onge, otende ma ji chiemegi. Wawanda ni to kata sani gi pii mitedo go itedo gi pii machalo na to kodo be pii onge wabedo gi pek nikech seche go wamanyo pii e aora Migori, iluwo ka aora Migori no en ma sani time gimoro amora. Jodak Moruba ka otele ko Charles Oseko Rashid Ouma wach ni Tend County ma Migori nyaka koro bi kod okenge makare mar neno ni jodak e boma Migori koro bedo kod pii maler e kinde duto. Pig ma River Migori no iyudo ka nitie chafu moko michwere rech ma mine chwere rech gige rech go dhi kanyo, jomoko dhi kuonde go emiluokruoke, pigni emiluoko go law. Koro wan gi sida adiera nitie tuoche moko ma samoro wanyalo gore kaka sani no ka koth onge buru nitie. Wakwayo county government nikech pii ni e lwetgi kiosk man gi keto man pii ni otwo te sani onge pii Migori ka choche ma ji dhiye kaka moko man stage ka pii onge sani. Koro iyudo ka wan gi tabu. Ywak mar pii ok en mana e boma Migori kende, to nyaka gwenge mamoko moting'o Mapere sub-county ma Suna East ma jodak ma kono wacho ni gimodho pige ma ochido. Pii osethagowa kabisa nikech iyudo ni nyaka nyocha koth lal sani dhi dweche madhi mana 6 to mondo iyud pii en gima tek kabisa. To an akwayo county government ni ka nyalo yie mondo ong'i kaka onyalo konyowa wanyalo yudo pigno to konywa mang'eny nikech sani tuoche nitiere, kolera ng'eny kabisa. Pii ma Migori ni ok wanyal tiyogo nikech pigni en gi uchafu. Waterborne diseases wabedo exposed to. Koro as a government mobedo committed mondo ensure ni citizens ge odak maber, wakwayo mondo olosnwa pii. Tend migawo mar pii e kaunti Migori oyango ni pod nitiere nok mar pii e boma Migori, kata kamano giketo okenge mar ne jodak oyudo pii machiegni. Jatend migawo mar pii e kaunti Migori Silas Onyango e kinde mar juma achiel mokalo ne owacho ne gitemo ne koro boma Migori kod yudo pii maler e kinde machiegni. E taonde wa madongo sani onge kod pii. Chandruok mane wabedogo en ne pii ka oula nopong' nowang'o masinde wa magoyo pii. Masinde 4 gi kanowang', achiel kende en siling $20 million. Koro ne wadwaro $80 million mondo walos masinde wa gi waselosogi kendo wageno ne bang' jumbe 2 kata juma achiel wadhi bedo kod pii. Koro wakwayo jopiny ne ma otimore nikech mano ok gima ng'ato ang'ata chamo. George Juma, Ramogi TV, Migori.